Warwakou e chenro marwa modhial ma kawuono. Kawuono ne wadwaro tang'onu kaka walosoga program marwa machopnu. Seche moko wanyalo timo makosa lakini editor marwa timo tich maber mondo chenrowa owuog maber maonge bagni. Machiegni e chenro kama watang'onu gik ma watimoga kapok editor otimo tije, iluonge ni behind the scene, kama watang'onu chandruoge ma wabedoga godo kod jogo mamiyo chenrowa dhi makare.